Kuom josiasa mag duond bura mar ODM moting'o jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron to kod jaod bura ma Muron Onyango K'Oyoo okwayo moko kuom jotelo mag oganda Luo mondo yie gibed kanyakla achiel. Josiasa go noloso ka gikwedo wach mar jotelo mamoko matudo jagoro mar migawo mar arita Dr. Raymond Omolo gi monj mar seneta ma Kakamega Godfrey Ososi, gino ma giwacho ni ok owinjore. Kamane Joluo ok nyal bedo ni minister mar pesa. Nyasaye emoloko dhoch mbade e sirkal duto ne. Koro mbade minister mar pesa. Minister mar onda iberbe ne Raila osebete, uchile yako bende nobete. Unewan gik moko Jaluo ne ok nyal bedo attorney general. Dorcas Agiko duor kore attorney general masani. Ka Raymond ne oyugi osebete. Wang'eyo kaka ne oluongo yugi gima ne en. Nyasaye moloko dhoch bang' higni mang'eny. Odoko kel Raymond kanyo giduto gi joma be. Koro wan bende wachal Kikuyu. Gima ungo umo. Ato dwaro moko. Odwaro mondo joma nie leadership. Kod dwa bedo president, kod nen man bedo deputy president, en a step mok makinyi yudo kinyi ato president bichikuri dhi yudo. Were mondo tiya mare, ibe calculate mari midhi eno. William Samoei Ruto picked Raymond Omolo to do the work and is doing the work. I would want to request our people that in life we should be adding and not removing. We should request for more positions, not our people standing and demanding for the removal of Dr. Raymond Omolo. I want to tell other leaders that let's desist from attacking each other.